Duond bura mar National Liberal Party onyiso yie margi ni doho mar appeal biro ng'ado makare bura mane ochwali doho ewi yiero mar jokanyo madhi bede aput machugo duol mar IEBC. Burano ma ichano ng'adi chieng' tich ariyo ema sani ochungo chenro no ni mar doho ma Kiambu nyose ng'ado bura machielo mayande kwedo chenro mar chugo aput makamano. Kata obedo ni doho ma Kiambu nyocha oseng'ado ni jatend piny nigi thuolo mar chapo nyinge jokanyo mag aput mayiero komishona mag IEBC, pod nitie ohinga kaluwore gi bura ma pod ni e doho mar appeal. Dr. Augustus Muli kod Koki Muli yware wi bedo jokanyo ka Augustus ywak ni duond buch Wiper ne okelo Koki Muli e tok chik bang' kano oseyombe yiero mane otim gi duond buche 23 mag Azimio. Kotwak gi jofwambo, jagoro mar duond bura mar National Liberal Party Omondi Koyo oseo Kalonzo Musyoka kuom ringe doho kata mana bang' domo malo ng'ado bura mayango Augustus Muli kaka jal mane oyier mondo mi chwal nyinge e duolno bang' yombo Koki Muli mane Kalonzo siro. Negi kelo jambetre Koki Muli mondo nodhi opiem kod Dr. Augustus Muli mar National Liberal Party. Azimio la Umoja One Kenya Coalition wantiere gi 23 political parties. 23 political parties gi parties apaga uchiel noyiero Dr. Augustus Muli to noweyo jambetre Koki Muli oko. To Kalonzo noduogo neno ni ne okonyal yie gi duoko aina no emomiyo noringo dhi e doho. Oseo moko ma osebedi ka ilieko gi moko kuom jokanyo riwruogno ni gini e piny owacho kendo gitiyo kanyakla gi sirkal kowacho ni pod gingirore e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Wan wangirore e duond bura mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Coalition kanyendo kitayo wagogo ai mar Raila Amolo Odinga kanye ema wantiere wan pok wang bedo gi jo Kenya Kwanza e kitanda achiel be wakiagi be okwadwa ng'eyogi. Wan wang'eyo ni wan jo Azimio. Burano igeno ng'adi tich ariyo mabiro tarik 28 dwe ni mondo mi ochiw thuolo ne duol mar IEBC ochak loso chenro mar yiero mabiro. Wageno ni the Court of Appeal dhi chiwo duoko makare ma is based on fairness, justice and truth.